Muomo. Kapo ni intiere e kuonde ma kamago, bed akicha. Chak ikori e kare kata chak ikori chon. Kapo ni idak kuonde ma nitiere piny, ne ni iwuok kuonde ma nitiere piny idhi kuonde ma bet oting'ore malo mar mondo mi ka koth obi to oula kik yweri. Kapo ni idak e tie nam, idak e tie aora, ne ni iwuok chon mar mondo mi aora kopong' kata ka aora ng'ok to kik iyud hinyruok kata midhiero moro amora e kinde ma koth chwe. Ka bende moko kuom bombe ma bende dhi bedo gi oula, mago bombe manitiere pacho kae, wantiere kanyo kod boma ma Nairobi, Naivasha, Nakuru kaachiel kod Mombasa. Mago moko kuom bombe ma bende dhi bedo gi oula. Kopogore kod mano, nitiere kuonde mabedo ma kinde mathoth ka koth chwe to nitiere sienyruok mag lo. Kuonde ma sienyruok mar lo nyalo bedo, wantiere kanyo kod Kericho, West Pokot, Elgeyo Marakwet, Mount Elgon, Narok, Nakuru, Baringo, Murang'a kaachiel kod Kilunga. Kapo ni intiere kuondego, kidak kuondego to intiere kuma ichich ni lo nyalo sienyore ahinya ahinya to e kinde ma koth chwe, chak chon. Kik iyud midhiero moro amora e kinde ma koth chwe. Ka bende nyaka sani pod antiere kae kod Absai Seda. Absai Seda en director mawuok ka bad migawo makoro chal mar kor lwasi e pacho kae. Oleronwa matut kotudore kod koth mar El Nino. Koth mar El Nino ni ka wadhi mbele Abisai, nyaka sani nitiere kuonde go ma lowo nyalo sienyore ma bende asewacho kanyo. Gin kuonde ma kaluwore kod koro maru usewacho ni gin kuonde ma ponono lowo margi chalo nade ma jopiny kuondego onego bed akicha gi, gi sani gichak chon ka intiere kuma ponono ni lowo yom yom idar idhi kuma chielo. Erokamano Joyce. Ing'eyo ni kaka koro kikawo Kericho, ok Kericho duto te nyalo sienyore. Mana kuonde mamoko. Gode mag Kipkelion. Gode mag mana apani kia Kisumo kibiro Londiani, tinde wan gi yo magine kanyo. Uneno ka gin gi gode magine maboyo. Kato mar ariyo, lowo ma kuondego gin lowo mar anywang'. Mar adek, ji noseng'ado yiende morumo. Koro sinyruok mar lowo dhi bedo e gwenge mag Kipkelion West, Kipkelion East. Ema gigo nyalo bede. Kibiro Murang'a to en mana Kangema ka. Kangema ka ema iyudo ka got ochung' kabisa to ji noseng'olo yiende mopidho chae. Koro ka lowo obedo ma koth obedo mang'eny moromo lowo tiyudo ka kodhno endo dhi ma bed ewi kidi ma lowo nitie. Ing'e ni nitie kite man e got. Koro lowo man e kidi, lowo man ewi kidi, ka koth oserome to nyaka otim nade? Osudre. Sudruok mar gineno, sudruok mar lowo no ema waluongo ni sienyruok, iluongo ni landslide gi dho ngere. Koro ok otimre e gwenge mang'eny. E yo kama ni kucho, kamoro ni Kilungu, in Kitui, e gwenge mag gini Baringo nitie, Elgeyo Marakwet to gi West Pokot. Kata kidhi West Pokot en kuonde moko mogine. En ga North Pokot ema gigo nitie. Koro ok gin gwenge mang'eny. To luwore nikech ing'e ni kaka watiyo gi lowo osepogore. Nyalo bedo ni ka koth obedo mang'eny kaka wakoro, to moko bende biro wuok kuonde moko nyiche ok sienyre, sienyruok no bede. Mana kaka sani, ok wan gwenge ma koth aora nyalo muomo ang'owa, muomo ma dar ji. Ok ginyal bedo mago kende. Inyalo yudo ka omedore ma kuonde ma nyiche aoche ma nyiche ok dar ji, daro ji. Nikech jomoko bende osedhi mogedo ang'o e wang' e wang' aora, mogeng'o yo ma aora luwo. Koro aora kabiro paro ni naluwoga kata ka pi ng'eny to oduogo kanyo. To aora kosegeng' to odwa nopuk ga pi oko kuma aora onge. Magi timore to mano be gima iwacho kata ni Nakuru, Nairobi, Mombasa dhi bedo kamano. Ji ogedo e wang' e ginene ka. Nairobi ka ji ogedo e wang' kuonde ma pi luwo. Koro pigi kosegine kamano to gi yore mwa minene ndara minene apaya minene igero gi dhi to chungo pi. Mago ema miyo iyudo ka kuonde moko koth ochwe Nairobi kar kaendi tiyudo ka pi dwa chope e gine kiyo mar mtoka. To en aena koth mochwe monego bed ni mol, drainage onge. Koro ok en gima iwacho, gima wakelo gik gima wakete gigi duto ni koth ka ng'eny. to nyalo kelo asara mang'eny. Mano e gima wadwa ni mondo wagine. Asara gi mondo mi waduoko chien. Amor gi tich ma timore e town ma Kisumu. En e town maseneno ka e sama wawuoye kodi ni endi, sirikal temo golo yugi e mitaro mag pi. Nyiche gichako eh, apani dweche dwe achiel ka dweche ariyo mokadho. Ineno ka gigolo otas, gigolo ang'o gini. Jomoko to koro oling' aling'a. Otese go endo ka nie ei pi, koth chwe dichiel to kelo lowo kuondego to dino. Koro en ka koth ochwe to koth ringo ewi ndara, ng'ama nyalo luwo ndara no onge. Ma wacho kama nikech wan gi taonde wa mamoko ma bende nigi kuonde ma pi gine kaka Homa Bay, Migori, Oyugis, Bondo, Siaya, ha? gi bombe mamoko mantie monego bed ni drainage bede, los drainage godo chon. Mondo oula kobiro kik yud ni lowo nie lowo nie ei mtaro to jwala mar gine ni ma plastic ma ji modho go mag pi mwamodho mag plastic go be ni kanyo to dino oula kato pige kendo koro ringo. Pigo ka ringo kamano gikelo asara mang'eny. Jomoko nitie wang'eyo ni ji te ok nigi gi nwang'o marom. Jomoko nitie kata e town na gin gi ute mag lowo. Koro kigeng'o pigno endo to pi dhi e kor lowo idwa nodag kanye? Koro gigo dwa ni gin gik monego bed ni iloso sani. Monego bed ni ing'iyo kata wachno mar drainage e counties mopogore opogore, jotelo e counties ema onego bed ni ng'iyo gi Mano sani. kamano, jok mochung' ne municipal, nikech wan gi municipal, wan gi municipal mag county. Jo nitie giluongo ni board mar municipality. Ong'i yorego giywe giywe gigo. Abisai kapod wantiere e twak okinyi ma kawuono aneno ote moro kae mar Oluoch Paul Audi. Ote ni anyalo wacho ni ponono ang' iduok nago. Ka bende owacho kae, onyisa kae ni ka koth mago Kenya wuok Mombasa. To wach mar pidho yiende kod bedo gi forest to kara tiende ang'o? Ka koth mago Kenya wuok Mombasa. Aduoko malong'o nikech adwa ni gine adwa ni mondo Audi ong'e gini malong'o. Nitie gimoro achiel ma yien timo mapok wajiwo to pok wajiwo nikech kinde ma wantie ni endi be wadich ma ji ok dhi e bunge yani ok wadhi e forest. Nyiso ni